makoro wuok oko ka koro gichwalo bura e doho mamalo ka gidwaro nochung chenro mano mar dayo dho jogo madwa bedo jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC od bura kacha. Wantiere kod kweth mapingo piny owacho mabende osewuok oko ka koro giwacho ni kaluwore kod kaka jatend piny noyiero Erastus Ethekon kaka jakom mar IEBC ni koro gichich ni duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC bro bedo ka nindo nyakonchiel kaluwore kod jal ma en jakom ne kendo gionge kod adiera ni yiero mar higa mar 2027 jo Kenya bro bedo ka yudo duoko e yo makare. Inya to duoko mano mar komten piny Kenya mwang'eyo ni e kom ma ji duto ng'iyoga kende makinde mathoth kelo tungni makoni kod kocha. Nowinjo bed ni ka jatend piny oseyudo nyinge ariyo mag jogo mane koro dwa bedo kata ne oses kelne ni ng'ani kata ng'ani ema oromo bedo jakom mar IEBC. Ne ber kogwelo opposition kendo kaka ne gidwaro kose koro kanyo kaluwore kod kaka sa machuok ma bende ne wantiere godo. Jatend piny nyaka ni koro tiatia kod rieko ne eno wuon. Ng'eni gima itimo en luwo chik. An luwo chik nowacho ni president ioro ne nyinge ariyo ma jomonego bed chairman. To nyinge ariyo gi oyiero ng'at achiel. Okay? So president ne or ne nyinge ariyo. To out of nyinge ariyo go oyiero Ethekon. Okay? Ethekon king'iyo to one owuok e minority tribe. Ok en tribe ma ogionge candidate kuom joma dwa chung, onge ng'ama aturukana. Secondly, Ethekon en ng'ama king'iyo tiyudo ka en ng'ama osomo moromo. Iyudo ka en gi degree chigni 4, en gi masters 3. Jo Kenya matin minya yudo ni nigi masters 3. Okay? Secondly, iyudo ni Ethekon ni osetiyo run private practice mare kaka lawyer. Kuom higni mang'eny mochako dhi obedo county attorney mar county government for several years. Manyiso ni en gi experience mar governance. And then en ng'ama osebedo at the lower level, manyiso ni en ng'ama osebedo mashinani at far-flung area. Kidwaro ng'ama biro ng'eyo challenges mag kura even at the far-flung area, Ethekon no aneno ni fits. Kata yier mana jaluo di winjo ni jogi wang'ene nikech joluo ni broad-based government emomiyo yier jaluo mondo dhi okwal kura. Kano yier jakos ni President Ruto dwaro ku jokos emomiyo yiero jokos. But President Ruto nok nya yiero somebody from elsewhere mopogore gi ji ariyo go. Kuom ji ariyo gi nyaka no yier mana ng'at achiel. Kuom ng'at achiel ni kata otim mana piki ponki odhi yiero mana ng'at achiel. Okay? There is nowhere ma chik wacho ni after ka president oseyudo report no ni ochako luong heads of opposition mondo bed go piny. Okay? Kama ne obete kod gi piny ne en sama ne giloso the select committee ma chik no wacho ni jogo te nyaka send representative. Inyalo paro ni for instance ne wabodho kapok wabedo gi select committee nikech one of the leaders mag opposition ma en Kalonzo Musyoka ne larore gi joggi Inter-Party Liaison Committee en ng'ama biro dhi represent opposition ma Kalonzo Musyoka no insist ni ng'ama ne represent chama ne ma en Kokimuli ema nyaka bed kanyo. And man no delay wa for almost 1 year. And finally no miye gima no dwaro. Kendo sani kose miye gima dwaro kendo dwaro the next thing ni president dhi obed kode piny mondo owache ni kuom ji ariyo gi adwaro ni mondo yier ma. Ok en president. En man opposition leader. En mana a leader of a political party. And ninyalo kwano ni party ne nigi ji adi e gine. Okay? So okonyal override everybody. Ni ODM ku complain, UDO complain. Those are the big parties ma wan go. To ng'ama nigi chigni MPs kiama na boro kende. Ema insist ni en mapache nyaka ti. Kalonzo en asine council. So I expect ni sama oloso sometimes owe bedo jasiasa, obede wakili. Yeah, nikech kata a first year university kimiyo NADCO report miyo Chik mar IEBC Amendment Act 2024. Aiti miyo nyiso mondo ng'e process manyo gino luwo. To biro nyisi ni process no luwo chik. Kendo process no ting'o pach ma jo Kenya mano ndike NADCO report.